timbe apar kod abiriyo kamuting'o South Korea, Iran, Egypt, Rwanda, Uganda, Ivory Coast gi Eswatini osendikore mayore tuke mag taekwondo e pinje mangima jotugo maigi ni piny mar 21. Kanoloso gi Ramogi TV, kocha mar tim Kenya Joseph Mwanda olero ni tim Kenya moting'o jotugo 16 dhi nyime gi timo ikruok margi ka tiegruok mag Kenya Academy of Sports. Kenya geto tiko makare ka tuke makare tukegi mag pinje mangima tok riwruok mar tukegi pachoka komakore gi piny owacho miyo jotugo ikruok makare maturo ni tukegi. Tukegi biro bago e pachoka kuom thuolo mokwongo e kind tarik 3 nyaka 8 mar dwe manyien. Phoenix tukakuwa pale kama wiki moja. After hiyo wiki ilipoisha sisi tukakuja hapa Academy of Sports, na kwa kweli tumekuwa hapa wiki moja kama wiki moja hivi, na timu hii imekuwa ikifanya vizuri. Tumekuwa tukiwafundisha, tumejaribu kuwapea ujuzi wa kuja kupambana na wale wageni ambao wamenakuja kwa mashindano.